Awinjo kiwacho nitiere kuonde ma ji odakie kata kuonde mag ji ojot ma bende uchiwe kony. Nyiso ni to gin ji aina mage mantiere kuonde gi? Dipo ni gikikore mine, nyithindo kod jodongo koso ere kwan malo mar jogo ma thoro bedo kuonde go mag jot? Seche masira mar pi oyudo ji kama, yudo ji duto modak e alworano, kendo iyudo ka mine nitiere, nyithindo, jodongo, iyudo kata chiaye mantiere e miergi, kata mana gwen, gin gigo duto ma yudo hinyruok e yor pi mang'enyni. To kendo kuma ji odake gin ji duto, nyithindo, mine, joma chuo mantiere kuondego. Bende waseneno ka nitiere okenge mukawo mar chiwo kony ne jogi. Seche ma bende uchiwo kony kaka riwruok mar Red Cross Maurice, gin midhiero mage ma unu yudo kaka jo riwruok mar Kenya Red Cross? Ang'e nitie seche ma bende koro un bende un kaka dhano nitiere kuonde mude ng'ikruok. Dibed ni nitiere kuonde ma utemo to uwinjo ka dieri un bende uwinjo pek seche ma bende uchiwo kony ne oganda? Chutho kuonde mwayude pek en ni joma osebedo kohinyore e yor pi masani, kwan gi medo idho odiochieng' kodiochieng', kendo namba medo dhi malo. Ka sani wawuoyo kuom familia 9,500, kendo nyoro kende gi kawuono waseyudo medruok mar kwan dhano moingo 600, newach nam opong' kendo ng'oko oko medo daro ji kuondego mantiere pi. Ma sani wayudo report area ma Kadhiambo pi osebedo mang'eny kabisa, kendo dhano medo dar nyaka kawuono. To ponono ni nitiere kaka medruok mar oganda obedo, Maurice, bende untie gi chenro moro amora mar yawo mbapu kaka riwruok mar Kenya Red Cross? Seche ma bende koro nam bende pi medore, nyiso ni nitie jomoko ma bende bedo maonge kuonde mag jot. Ponono ni skunde bende opong'. Ere gima udhi timo maneno ni jomoko gi bende oyudo kuonde mag nyajotie, Maurice? Wan kaka Msalaba Makwar ok wati kendwa wawegi, watiyo machiegni gi sirikal mar kaunti, sirikal mamalo, to kendo gi community, jogweng' kuondego ma hinyruok ohinyore. Kendo watemo ng'iyo ni gin kuonde mage ma dhano nyalo ringo dhiye, ma gin malo, ma ok nyal hinyore seche ma pigni medo medore e nam kendo kawuok oko. Kendo wan gi riwruok mag grube ma okwako West Kenya, moting'o ji kaka UNICEF, World Vision Plan. Koro waduto wabiro kanyakla kendo wang'iyo ni to ere kaka wanyalo ng'ado rieko mar konyo jogi. Koro wan kaka jo Msalaba Makwar, wan oketwa mbele kaka jogo machiegni manyalo chwalo kony e mier, kendo jogo ma obedo gi hinyruok e masira mar pi. Wayudo ka kony biro, kendo watemo konyo kaka kony biro e mier mopogore opogore. To en mana ni wamedo mana kwayo mondo kony omed biro, newach namba medo dhi malo, to ok wang'eyo ni masira mar pi ni biro bedo kodwa nyaka karang'o. Newach jogo mang'iyo lokruok mar kor dwasi wacho ni pod koth nitiere kendo obiro chwe kinde wige moko mabiro mbele ka. Winjo bende kiwacho ni nitie kaka udwaro ni oganda omed kelo kony. Ng'ato penjore ni to kony, unu yudo kony muchiwo gi koya kanye? Msalaba Makwar yudo kony koluwore gi kwayo mage serikal mamalo, serikal mar kaunti, to
to kendo wan gi msalaba makwar moko matie pinje maoko, kendo watemo kwayogi kaluwore gi riwruok mar msalaba makwar miluongo ni IFRC, ma wachwalo kwayo marwa kuomgi mondo gimed miyowa kony mondo wachwal ne jogo ma pi ohinyo. Seche ma koro magi kaka wayudo kony ma wakonyogo jopiny. Bende nitiere aneno ka penjo moro nitiere kaka bende